ma jowa mang'eny to ok dwa ng'eyo, especially kisome mbui. Apani wakili otiyo tich maber kabisa mar listing gi. To king'eyo actually bei ok osemedre ki compare gi last year. Emomiyo inflation nitie mapiny mogik kuom almost 14 years. Jomoko wacho 17, apani en 14 years. At the lowest inflation rate. Forex nochopo Kenya kaka makata kidwa dhi oko kata kidwa chulo fees ne nyathini masomo oko to ok ni nyal bet sure ni ibro chulo kata ni ibro yudo dollars. Sani dollars nitie kendo wan gi supply almost 8 months. GDP bende sudo maber. Anapani problems mane sirikal nochako go ne gichako gi wich matek kabisa ni ok ochuno. Ni wabro keto joma koro ne oyiera joma manomi ministers ne kata joma gino be ok gisomo ni yieri kaka Trump yiero ji. Tek ka in ng'ama KRA osethago kabisa tin miketi jatend KRA. Ka in ng'ama bet kite ok ber lwete bor nyalo kwelo tin miketi jatend police. Koro kanye mano aneno ga nochako marach number 1 ma osetemo address kane Gen Z osheke to ineno ka koro otemo improve cabinet ma koro ikele ng'ato kata koketi health tiketi ng'ama bet winje gino maberberie. Mar ariyo tax ni no dwa rely tax mar joma tin kabisa. Joma nitie gi misara kende idhi ikaw pesa mang'eny kuom gi kabisa to joma kata pod nitie go hala, joma nitie gi udi, joma jopur pod ng'eny gi sirikal ok chopi. Koro kanye maneno ka konyalo chopo e jogo mondo expand tax bracket nyalo konyo. To mar adek gi reduce kuo. Nikech gik ma Nyamuri kwano go nochak gi maber. Housing, affordable housing, SHA ber. Ana student atimo PhD Health Systems Management. Universal health coverage is an ideal monego wabedgo, especially Africa ka. Kech wan gi tuoche mang'eny, tuoche mag lifestyle donje, to wan gi tuoche wa mabende kaka wadak e Africa mag tropical bende nitie. Koro wan gi double incidence of diseases. To implementation kuo moro maradani odhi okete iye kanyo matin, systems ok ti, kidhi osespan ni computer ok ti. Koro kage nyalo improve mago to bro donjo. Now kidhi e tax to CS masani Mbadi ma wuod Nyaramba nyocho na oselero maber ni long term idea en mondo tax odog piny. Long term, mid to long term. Koro pay slip bro improve kapod jowa kanie iye kachicha. Nikech mane is a long term plan. But kwa chako sani to ne gidwa introduce gik mang'eny nyadichiel. Mayudo ka gino ng'wony, pay slip ong'wony makata dwe rumo to chalre kod chak kod rumo kod okorumo to chalre. Koro kata economy ber to ofuku onge. Mar ariyo momiyo pesa onge ofuke ji, suppliers mang'eny ok chul. Schools okwamo gi pes ji, counties okwamo gi billions meg ji, central government okwamo gi pes ji. Ka pesa gi nyalo bede released, pending bills obed released, tinyalo neno ka ji chako nene matunda mar gik mang'eny ma Nyamuri kwano. Iwacho wach moro kanyo mar kuo gi system mabenda dwa ni wakili Nyamuri okomente weche mag kuo kachiel kod systems